gin chenro makare makani mbogo mano Mr. Mbogo gi Mr. Dickens akani bende timbe skunde ma bende gintiere nikech wang'e ni nitiere dwaro mano mar piny owacho mar achieving wacho ni 100% transition. Mr. Mbogo kintiere Kanyawanga kanyo kosa chake gi Bula kawinja Bula kiwinja kintiere skul mano mar orero kanyo akani mago be gin moko kuom chenro ma bende uriwore gi janyuol ma samoro onge kod nyalo mano mar omenda onyalo kelo mwandu e sikul tuyene nyithindo mar mondo mi odonj Homa Bay. Jonyuol wayiene gi mondo ochul fees in kind kaka wang'e ni sani piny ochiek nitie joma nigi bando, joma nigi oganda kata yien mitedo go. Kagi make that request mondo gi bridge go the fee arrears wayiene gi kech pesa michoko be gige ming'iewo. Koro at least we have allocated at least 20% of the supplies mondo jonyuol will bridge that gap. So the rest wamiyo suppliers to 20% wawene jonyuol mondo will bridge go those fee gaps. Mamana bapa ne mosakonyo wa mondo wa move mwa kata koro gope nitie to ge ok ging'eny because most of the fees sometimes gichulo gi cham. Erokamano ahinya. Lakini kapok wadhi nyime kata mana gi thor wach